Koro, the government should know that not everyone is good in business. Tan gima nyalo kwayo on that point. The curriculum should be redesigned ma prepare graduates gi no sama giwuok e school gi face the real reality. Because not everyone will come out from university to ng'eyo ni adhi chako business. Not everyone of us are good in business. Koro curriculum no onego bed redesigned ma kiwuok kacha kanya yudo kumoro midonje direct. To mogik ma kwa we paro no bang' mbalariany kata bang' college kata bang' TVET ni idhi timo ang'o. Tije to nitie Kenya. En mano jotelo moyiere maricho. I insist kar jotelo ka because an aspire bedo jatelo e Kenya ka igni mobiro kata sani 2027 adhi laro kom mar MCA. Mano kose sidhi kondo. Mano? Kose sidhi kondo dong ne wacho ni rako gudu 2027. MCA cha to ingene miya kata gi certificate mar form 4 koro. Wacho ni intiere koda lines mipango, intiere koda somo podi somo ka podi daro timo campaign. Mane Kenya ma wantie. Ka Russia dhia kawo degree no, jadi mo graduate kata advance dong graduate ka sepul. Otek. Koro ana wacho ni kaka aspiring leader in Kenya in future ada kwayo mana jotelo masani they should set a pace moro ni gitimo resource mobilization to create these opportunities nikech gine ng'ato kaka maybe Mbadi kom moketen en kom manyalo yawo on kaka jolweng'e no some magolo oko nitie nyithindo mosomo kwano kaka koro osiepa na MCA kae office Mbadi no nigi a lot of opportunities manyalo miye mondo ti to ko jotelo moketo ka gin instead of Mbadi gine machalo Raymond Omolo focus gi yawo nwa tije kata yawo nwa mige pogro wadonje gin gidok dala gilalo supremacy battle gi joma no yier. Koro the problem starts with our leaders nikech an kata gi scenario moro kana ne Thadia kano ngondo were pod MP na to nikech nasechamo nanyalo telo kama koro ne beta ng'era gi jotelo gi nang'era go ngondo were. I had a call from one of my uncles ni adhia kao barua owadwa moro aterne ngondo were odhi omiye tij puonj ng'ama riek osomo physics and chemistry at University of Nairobi ng'ama no se graduate yudo ka neno kaka the leadership thing e society wa be makelo unemployment koro ka duge wach mar unemployment owuok e leadership kai koro ana buro kwayo jopiny pile kwa dhi e ballot wayiero jotelo man gi kipawa mar kelonwa maendeleo mar kelonwa employment opportunities ok ni sami se graduate chakido gi so MP moro mano gi kate form photo the certificates ge koro shida na kaka loch aneno ni shida wani leadership kai jeda chendo jotendo gi bedo joma beyo de gi bedo jotelo kaka moko man loka mwaneno mwad mayaka de wan kuma ber koro unemployment kai be en mbaka mok nyal rumo pod wabu bedo unemployed nikech kata kiwacho ni onje ka jakwana wacho ni ka higa nyithindo ma graduate from these universities gin nyithindo mang'eny kabisa wajara ni roughly 50,000 kata kida absorb 50,000 wan kaka KU wa graduate July gi December e higa chiel je graduate diriyo to gi produce almost over 20,000 koro in joga kata gi bedo absorbed kanyo kata kijapuonj to mano mbalariany achiel kende gidhi puonjo kanyo koro curriculum wani akiama CBC biro goni ukanda sande malongo but I believe no ubro train nyithindwa yo ma kitiko mbalariany to automatically iseyudo kaka inyalo timo go kirit ni bedo employed kan airo gima CBC bende biro godo nikech obiro koda tije lwedo ichako puonj kata mana tiege nyithindo skills yo machon wang'iane mang'ino koka ne gi KEPS results ma KEPS anowuok wang'iane ko gi level mar mbalariany wabong'iane no ben kech an ang'eyo ni ng'ama ne ochako wach CBC manong'e gini maber mane nigi blueprint gini nen the late professor George Magoha jomodong gi to tinde fambula